Don Belinda. Ero kamano kabisa. Akini Belinda, kwa tiko mna higa ni isenyiso wakata mna puonj mabendi se bedo godo challenges mabendi se face ntiere kata mna lessons mabendi se wachoni kaka iselana akini kwa dhie higa mabiro ndala paga bich kene modong'ne akini okwang'on kata mana kapok wachopo higa mar 2023 chenro mabende intiere godo akini higa ndala paga bich modong'ne idwa tieke nade wachake gi kanyo. An ndala paga bich modong'gi adwaro ni mondo ng'ata manigi wach mopong'o chunye kata gima chande to dohera ng'ama hoye to konye duoko geno. Adwaro ni achiwra mondo akony ji mondo oyud geno kata mondo wayud laini moro ma ginya yudo godo geno. Wabo tiyo gi yor mbui, tabro tiyo kata gi yor oboke matindo mano SMS mondo achop ne ng'ata made gomb ni mondo oyud geno nikech geno ka nitie to gik moko duto nyalore to kigeno kuom Yesu. Koro andalo ga modong'i